bed mano mar seche moko loso content, obed mano mar coding, obed mano mar loso kata software, pesa ka giseyudo. Wanyalo wacho ni penjo makwongo ma ng'ato nyalo bedo ka penjore ni bende tije e mbui chudo, to kaseyudo pesa ni anyalo kane e yo machalo nade kata anyalo kunge e yo machalo nade mar mondo mi giko beda beda ni en pesa ma seche moko iyudo mapiyo piyo to aketha kata kati kod pesa makare. To bende en adiera ka ng'ato wacho ni mbui kacha pesa yudore mapiyo kose nyaka sweat. Yudo pesa e yor mbui to nitiere ondamo mokaw kendo luwore bende gi kaka in specialist kata kod kaka iberie gima itimo. Mano dhi determine kabisa kaka ji dhi chuli e yor tije mitiyo. To idhi yudo pesa mang'eny. Jomoko kitimo gimo kaka app development manyawa dwa wacho kanyo, iyudo ni ng'ato dhi yudo nyaka 300,000 koso e mfuke. Lakini koro yudo ka ng'ato onyuolwa mopogore. Nitie ng'ato man gi goals ne, nitiere ng'ato bende nitie ondamo modwa kawo e ngimane. Donge? Nitie ng'ato ma bende koro dwa mana noyud pesa ni to daga ngimane momokwe mar kaka jaluo. Koro giminyalo timo mokwongo, an gima temo timo e ngimana en ng'eruok, waluonge ni ng'eruok kata iluongo ni networking. Miyudri godo oganda mopogore opogore man gi paro mopogore opogore. Koro seche mi invest, iyudo pesa no like invest in ng'eruok. Ichulo meetings moko, romo moko, ichulo puonj moko, ichulo trainings moko, piedhruok moko. To magi konyi mondo iyud tiegruok malong'o e tiji mitiyo mondo onges yuto mari. Mano e the process minyalo chako go seche ma pesa ni biro ni. Gimomiyo atemo emphasize area kanyo en nikech seche ma pesa ni biro, rito pesa tek okoyot. Mana dieri to platforms gi dhi chuli be mopogore opogore. Lakini seche ma ng'ato miseyudo ma pache opogore kaka itiyo go chato ng'is kaka iwuotho wuodhni kod kaka itiyo pesa no. Mano konyi kaka irito pesa ni. Namba 2, seche ma pesa ni obiro, giminyalo timogo en ngeso sombi ama inges tiegruok mari. Waluonge ni upskilling and training. In a software developer to nitiere tich mombele ni kacha manyalo bedo mar manager. Koro seche mingeso sombi, seche mingeso tiegruok mari ni ngiso ni tiji ber, pesa ni bende ngesore. To seche miyudo pesa mangesore ni, ngiso ni kati bende kaki dhi plan gimani, kaki pango giki, kaki dwa sombi, kaki dwa rito familia ni, kaki dwa nyiewo giki, bende koro bedo maber. To seche magitimore maber ni, nitiere gima nyalo wacho koro ibende obed ni anyalo wacho ni investment, self development ama investment. Mango koro seche mi bende nyaka yatikisa ni be ichiemo maber, idak maber, isomo maber. Ta then number 3 inyalo dwaro koro jok mapuonji rito pesa kata iluongo gi financial consultants. Ma temo tiegi kaka inyalo rito pesa ni. Koro mane mabiro gik moko mwawinjo investment in MMF, nitie jok ma bende dwaro nyiewo puothe, nitiere jok ma bende nigi lope, nwach chudo to ochudo. Koro in the process kanya kichako to pesa tin, okochaga gi mang'eny kalure gi gimi somo. Obed ni ohandi moro, obed ni en puonj mitimo kata nitie service michiwo. Okochak gan ochako to sechako to imeo odiechieng'no. Okawo ga time. Koro king'eyo kaka ikungo mari. Okawo time maromo nade nikech wang'eyo ni rawere matinde nyalo bedo ni geto gero gino mabiro mapiyo piyo. Kiwacho no okawo time maromo nade. To bende ka wawuoye weche mag mbui gi mana kaka iwacho ni nitiere platform mopogore opogore ma ng'ato nyalo kata loso content to kete, itiyo kod ranyisi YouTube, wajere kod Facebook, TikTok, nitiere nyaka Instagram. Nyalo bedo ni platform mane seche moko chudo maber moloyo moro ma rawere seche moko nyalo tiyo kod opportunity no maber mondo giyut maber. Erokamano. Kipenjo time mokawo, adwa chiwo gimo example, mano graphic design. Graphic design timo gimo miluongo ni rebranding. Adwa luoko picha mar Ramogi FM. Tadwa time within 2 weeks. Then amiu quote kata atamalo ma 1,300. Tiyudo ni within 2 weeks idhi miya quote, idhi chula pesa. Koro nitiere ng'at moro ma bende koro dwa uso e mbui. To ng'ani nyaka chako ohala, odwaro no konye mondo okonge. Koro dhi ng'isa ni wati dweche 3 adhi chako chuli siling 5,000 dwe ka dwe. Then after mano eka dhi chuli pesa moro. Koro iyudo ni ohala kata area mi specialize dhi chuli mopogore. Kabire graphic design en gima ng'ato dwa gocho nan hello Moses adwaro manigo kod manigo. Bang' seche 2 tadhi oro ne gima odwaro cha to dhi oro na siling 2,000. Koro iyudo ka area ma ng'ato osomo kata kama otiegore bende determine chudo moyudo kata yuto ne
moyudo. Koro en bedo ng'eyo mare kaka odwa mondo tiegre yoni kod mondo dong ema nyiso kaka odhi ritre. Nitiere penja momi penja mar ariyo kinyalo nuoyo. Mana ka platforms obed mano mar Facebook, mano mar YouTube, TikTok kata Instagram, mane ma chudo maber mar were ma oseamua ni mane tich magida timo nyalo donje mar mondo mi giyut maber. Sani platform aseneno ka tiyo sana nwacho konyo ji mondo ng'ere yo mapiyo kata mondo dhi viral. Asebedo ka neno TikTok nikech TikTok kikawo video biketo kanyo bang' seche ariyo tidhi yudo ka ji 20,000 nyalo nene, ji 500 nyalo nene kitemo pime kod Facebook kata YouTube. To kochopo koka yuto chudo maber anyalo doko ka YouTube, especially kobedo ni in ng'ato moro ma puodho oganda, golo paro maliw kata temo puonjo ji gik moko mopogore opogore. Nwach idhi yudo ka YouTube king'iyo especially Africa yuto wan ga piny, to king'iyo USA kata countries mosedongore tiyudo ka yuto gin ga malo. Koro gimomi luongo ni quality of content mitemo keto e mbui especially e YouTube dhi miyo idhi yudo chudo maber kitemo pime kod Facebook kata social media moko gi. To ka duoge Facebook kod Facebook kod TikTok gibende gin gi chudo. To Facebook dwaro mondo obed nitie gimo ma consistency. Facebook nyaka ibed gi gimo at least 55,000 followers. Koro nyaka itim gimo miluongo ni monetization cha. Koro seche misechako monetization ti nyaka ibed ng'at mo man consistent kata